people in this country. And Marayo, Winjruok no tiyo gi William Ruto, and ne wadwaro better of this country. Ok ni nego ODM party. ODM party is the biggest and the largest party in this country. It is a national, almost an international party. To laro kombe gi koro kocho pe ODM ka otingi yo machana no ka jod bura maimba ka sizo se wuok mano babu wino laro le mo bende ya kanya chel mide we kanyo kod joten migepe mantiere kanyo makoro se yer ka wuok ODM ka chel koda ka lemo mara ogai mar ODM be ntiere ka waneno ka siasa lokre kaka wan jo ODM wana political formation one give me one candidate one 100% democratic right to look for any position mudong vacant okonya che nika no ka pe wandai kuro komno ngata chiel nyalo chiero wacho ni ngane en mubet we have to exercise our political right but in the evening what the bedo pinye ka ju party muange ni karo pe wanai ngama kao kama ka be en ngama qualify mar kaw gino koro miyo jowa duto te musi wuok madwa ni mondo kaw kombe no dongi that is their political right kendo amor ni kombe go ne gin ko madongo ma ji laro ingini kom ma ji ok laro en kom useless but gik mano wege ne gin ko madongo ma ji te makata anda bed ni antie parliament ka wuono to da manyo mana karo pio wandai kanyo milio dhiambo se wuok oko mar lare wacho ni en gi experience en gi lony nyaka sani igni 17 ka entiere od bura kena chel kom kanyo wacho ni ene monego miye lemo machalo kamano en jaod bura mantiere ODM owacho ni senior MP mantiere od bura kacha sani mar ODM gi igni 17 mosebedo go kar